kata bed ni ok en chik to thothne kuonde ma ji tiego nyaka tiyange ni ng'ama obiro kata mana e klas kuno ma ji nitie register nyaka non ng'ama nitie ng'ama onge. Koro en miriambo kaponi jodito mag sirikal wacho ni ok ging'eyo ni nitiere jotije ma kamagi, manyiso ni osebedo ka nitie jotijegi to samoro gwenyruok mar pare ma samoro wuok ma koro gikone ng'ato koro amua ni kare koro wagole iro kare wasebedo gi jotije manyawawa higni te kata higni 2 ma sirikal no osebedo ng'ene ywak osebedo ka nitie. Inji winjo ka kinde moko jalup gavana ywak William Oduol wechegi mag jotije mathoth manyawawa gi. To aparo ni bedo ni gin joma wuok madonjo e tich kendo giwuok ka gidok kuno ma gintiere, ng'ato nitiere mong'eyo ni gima kama dhi mbele to ok en ng'at achiel, gin ji mathoth kochakore malo nyaka piny. Koro yo manyaka to oganda negono ni adieri otimore en nyaka to ng'ini to en ng'ama ni e tok gik matimore gi. Iwacho ga ni nitiere rech matindo gi rech maduong'. Rech maduong' mamuonyo rech matindo gi en erego mondo koro kawne okang' mondo jopiny onene, nikech gikone kisedhi golo ji 380 miwacho ni samoro ne nitie kache tok chikgi to ng'at achiel mane kawogi marokogi e tok chikgi to pod iweye, nyiso ni ka korang piny osekwe ma dhano chako go mbaka machielo mopogore gi wach migoyoni to chako dhi oomo, otiyo gi riekni mamoko mochako oomgo mochako rwaki, onyalo rwake e system kata onyalo kete ni koro kete mana kando ka gin mana joma koro nyodho mos kogerore godo. Koro magi gin gik manyaka to kawo okang' makare. Ka EACC nigi ting' mare, sirikal mar kaunti owuon nigi ting' mare, kech gin bende nyaka gimi EACC report ni wan karwa ka nitiere chich moro manitie mondo EACC bende obed kod geno, nikech samoro EACC chopo ga kuondegi to ka gichopo kuondgo to kata report motegno mimiyo gi bende bedo ga maonge. Counties gi ema Auditor General sama dwaro ga report kata duoko mar report to ok miye, to bang' ka report osewuok ni gino noko timore kamano. Koro counties osebedo ka chando kata mana apise mochung' ne ng'iyo kaka chenro mag sirikal tayo mondo mi geng' mibadhi. Ma wanyalo wacho ni MCS mekwa bende oserem kata kuom ranyisi MCS ma Siaya ting' gintiere godo maduong' oremo jo Siaya. Akiano ni jatend migawo mar committee mar health nitiere, jatend migawo mar thieth e kaunti ma Siaya sani owinjore bed ni Amolo oseng'isowa kata Biko ni dibed ni gise godwan gi oko mondo mi ochope nyim komiti mang'iyo weche mag thieth e od bura kata mang'iyo kaka itiyo kod omenda e od bura ma kaunti ma Siaya kata mang'iyo kaka komiti mochung' ne ng'iyo kaka ndiko ji tich gi jotije. Komiti go nitie kaka olos gi manyaka tiyude 2-3 moko madonjo gi machiel kachiel mowinjore bed ni sani osego turubin mowacho ni gini kama odhiye ni gini samoro koro duong' mohingo ma wakawe okang'. To kata mana samoro kuonde moboke gi wuokie owinjore bed nikech ng'eni board gi mondo mi puodhgi ma gichwe gichop ma gibed board, od bura bende nitiere ga kod ting'. Koro gin bende gintiere kod ting' mar ng'iyo ni to en ang'o hie matimore ni makoro sani ji maromo 380 moseng'eyo ni pile ka pile gin ondik gi e county to sani koro wacho ni gin ok ondikgi nikech ng'ato ne samoro notugo kodgi omagi kata orwakogi e yo moro manie ataro mar chik. Kata obedo ni gin bende owinjore bed ni chako penj gini to en ang'o momiyo ni wuok ni kawo omenda itimo godo mibadhi eka mondo mi imiyi oboke. Gik makamago nyaka to koro sani neni oket kare mondo mi jopiny obed kod geno ni koro omenda maroma imiyowa gi sirikal mamalo machope kaunti ka mondo mi okony chenro mag dongruok. Atamalo maromo nade madhi e osara, atamalo maromo nade madhi e weche mag dongruok ma oko minni kod moko mondo mathoth olal oko e yore miwacho ni gin mag osara to ken hieni en osara mowinjore bed ni chik opuodho mondo mi chul. Katieke wasebedo kod ripode mag ng'at achiel iyudo ka samoro